ahinya to e kindegi ma ji dhiye nyasi mag Christmas. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kuma ne giriwre gi piny mangima e dhialo odiechieng' to sukari e nyasi manoriwo wuotho kod puonj mag dago ngima makare manobagi kar limbe ma Impala kod osiptal ma Avenue komakore gi Jaramogi e kind jokanyo mamoko. Nyasi ma kamane geto puonjo kendo yawo pach oganda e wi tuo sukari, jiwo pim machon kinde ka kinde kod jiwo loko kit dak ma oganda odago. Millicent Adhiambo gi ler mathoth. E kinde wuoth mar kedo gi tuo sukari e kaunti ma Kisumu, oganda mopogore mane oyuoro ne otimo neno margi giwegi e wi kaka gidak kod tuo sukari. Kajode Juma Jacob mosedak gi tuoni are 2021 mane ofwenye yango buok mane oyudo. Kata kamano nochune mondo orwak wachno kendo olok kit dak mar ngimane. I was diabetic to nakia. Gimane tek ni gik moko mana chamo nyaka na change moko. And maybe kuonde samo mana bede. Kama ni dhiye ni dwa madho kongo na ida dhi madho pi. Ne Helen Otuga ma familia ne jimoyo ariyo nigi tuo sukari oyango kaka gisebedo ka gimiyore mijingo eneno ni gidago ngima maber. Da ne nyalo complain of rem koni gi koni, owinjo marach, owinjo ko ol to nodhi motho. Koro ka notho to ka nyare oyudo tuono nochako complain of tuoche ainago. Kaka wasebet kaka family wa encourage ng'ato ka ng'ato, wantiere gi WhatsApp group mar family. Ewi mano olero midhiero ma familia ma ji mang'eny nie gi tuo sukari kaloe. Yedhe sukari gin nengo mamalo. Diabetes thing should be put as a national disaster so that if there is medication that can be provided for free or if they can reduce the prices it will be better. Ellen kod Kajode nyiso morgi ewi wuoth makawuono mar kedo gi tuoni gino magikoni miyo gi picha mar hera kod jip. Ji osekawo ga mang'eny ni ng'ama nigi diabetes tuo sukari ok thiedhre obotho. Koro kinendo ka ji ochung' kodi to kare wacho to kare pod ji value kare an dhano. Gima konyago kabisa ok abiro kenda. Ayudo ni kare wang'eny ok enan kenda. Jolony kod jomodak gi tuoni koro golo siem ni ma en tuo kaka tuoche mamoko manyalo yudo ng'ata ng'ata sa asaya ma ok odewo. Kasto anawen diabetes en tuo jodongo. Kare onyalo mako any age. Ok en tuo ma kiyudo ni koro ne dhi tho kawuono. Anya bet gi diabetes an ok ameo kata abet go nade be pod okati be koyudi kawe ma positive to ibo dak aming'a sana. Ok en mar jo pesa kende. Tuo en tuo, nyalo mako ng'ata ng'ata, onyalo maki sa asaya. Inyalo bedo nini bedo lakini ituo kama intieno. So you need to also ensure that you get screened in your nearest dispensary or health facility, and screening usually is free. Hudson Onchangwa, ma en nas jotuo sukari e osiptal ma Jaramogi, wacho ni tuoni inyalo dagodo e yo makare, to mana ka oganda ochikore gi muonyo yath kaka owinjore kod goyo picha del e kinde momondo. The main challenge that I see for patients with diabetes is poor management of diabetes because most patients came to the facility when they are overdue or they are late. Nono mar riwruok pinje mangima World Health Organization ma 2024 yango ni 4.4 mag oganda jo Kenya nigi tuo sukari ka e bombe ema entiere malo moloyo. Kuom counties 47 ma tuoni nie malo, kaunti ma Nairobi nitiere gi 7.5, Kisumu 6, Mombasa 5.1, Kisii Eldoret 4.8 gi 4.2 koluore. Kwan mapoko yangi mar tuo sukari nitiere 43. E seche ogogo, lakteche lero ni joma nyalo yudo tuoni mayot gin jok mapek mar dendgi nyalo kelo negi tuoche, jogo manigi del mang'oyo kod jogo ma ok rang kit chiemo magichamo. Koro en gima oyangore ni nyasi maket kod mane otimore boma ma Kisumu ni
Ok en mana mar jalo odiochieng' to sukari, to en mar jiwo oganda mondo orwak kido makare mag chiemo ma gichamo, manyo pime sama chon, kod bende wuotho kanyakla gi joma odak gi tuoni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Report no ero mar Millicent Adhiambo ema bende koro terowa e yweyo wa mokwongero kama na inya Jalango Otieno iwacho ni intiere kendi luo weche manyien e yono ero makare kabisa. Bravin mawuok pala imoso joramogi duto te. Afrika ma ugwe ketho demokrasia e pinjegi mano oteno ero mar Kelly Kosumba kantiere Kindu Bay. Ka inyisa ni wabunge mag